Kata bed ni sirikal osembeko chike mag kawo opande, thoth jodak ma kaunti ma Busia pod nikod pek mar yudo opande e gino mamonogi yudo kony mathoth. Thothgi wacho ni ok ginyal kata ndikore e okumba mar SHA kata mana yudo tije mamoko nikech gionge opande. Kwan ni thothne gin jok ma mine ma gin jo Uganda to kendi e gwengego eko kaachiel kod jodongo. Jaod bura ma Teso South Mary Emase okwayo jotelo e kaunti ma Busia mondo onyal neno ni jopiny kod kauntino oyudo opande maonge pek moro amora. Watu wengi tuko hapa wala ambao hawana vitambulisho, lakini ukienda huko mnajaza fomu ya uongo, mnafikiria itaenda mbele na iendi mbele. Utakuta majina tofauti haionekani na ingine inaonekana. Sasa mimi nashangaanga ile inaonekana inakuanga ya watu wakina nani? Watu wamekuwa na sasa wanataka kupata huduma, ukienda wapi nasema leta kitambulisho. Sasa kitambulisho hakuna. Wako watu wengi sana ambao hawana vitambulisho, hasa wakina mama, vijana wamemaliza miaka 18, lakini wakienda wanaandikisha fomu, lakini hiyo fomu sijui inaenda Nairobi au inabakia wapi. Sasa ninashindwa ni nini mbaya na wewe. Wakati hiyo alitoa hata pesa ya kupiga picha nini, ndio tunauliza kwa nini wanatupagua. Ukirudi huko wanakuambia ati rudia rudia, kurudia hakuna, ngoja ngoja ngoja.